Wadhi kaunti ma Migori, riwruok ma jopur matindo mong'ere kaka Kenya Peasant Farmers bade ma Migori osepinyo wacho mar kaunti no kuom rem nywando pach oganda e chenro mar keto e tim chik matayo chenro mag kedo kod lokruok marach e chal mar kor lwasi. Kaka jafamo marwa ma Migori Juma lero, jopur go wacho ni chik no motisi ni Migori County Climate Change Act pogo keti e tim kaka owinjore. Tarik 5 mar dwe mar 9 mar higa mar 2021, od bura ma Migori ne okalo chik makedo kod lokruok mar kor lwasi ma ong'ere kaka County Climate Change Act, kendo gavana ne okete koke. Chenro ma keto e tim chikni mondo koro kony e kedo kod lokruok mar kor lwasi men midhiero ma okwako piny mangima osebedo kadhi nyime e kaunti ma Migori. Waseloso committees mopogore opogore ma ng'iyo weche mag climate change. Waseloso committees mag wards. E seche ma bende piny owacho mar kaunti ma Migori pod dhi nyime kod keto e tim chikni, moko kuom jokanyo mag riwruoggo mok mago mag piny owacho ma ong'ere kaka Kenya Peasant League e bade ma Migori koro yuak ni pach oganda ok osebed ka inywando. Gaps mo wacho ni nitiere en kaka giyiero the committees. Iwacho ni wayier somebody youth. Iyiero youth ma is 50 years. Kini matenda youth aina mane. Iyiero ng'among'ol ma ng'ole nok nen samoro maybe nyambi yotudore gi yie kuro kwa ng'eyo. Kendo koro nwakwayo ni kaber to wati kanyakla kendo chikni odhi mochope ot piny kuma e grassroots kuonde ma nyithindo nitie. Kata kamano piny owacho mar kaunti ma Migori to ramo ne gisebedo ka ginywando pach oganda duto e seche ma giketo e tim chikni e kaunti ma Migori. And just recently, if you are keen, we did put up an advert that was seeking applicants for these different categories of people to be able to constitute the county climate change steering committee. Lokruok mar kor lwasi osekelo midhiero mopogore opogore e kaunti ma Migori, piny Kenya kaachiel kod piny mangima. Moko kuom midhiero ma osekelo en nok mar chiemo e kaunti ni. Osechuno jopur mondo koro loki kit pur margi. But because of climate change, fertility has gone down, and this has now led us to introduction of drought-tolerant crops, early maturing crops, so that we can still have more of the production. Piny owacho ni kedo kod lokruok mar kor lwasi en gima oganda duto nyaka nywake lwedo ka gitimo gigo mopogore opogore ma oting'o mano mar pidho yiende. Juma, Ramogi TV.